Odako mina nyango dio waya. Doa wera de odako mina nyango dio waya. To doa wera de awero ge waya. Woi maduong moro ma wera awero ge waya. Woi maduong moro ma wera awero ge waya. Kuom nyajuok wode minu gola awero ge waya. Kuom nyajuok wode minu gola de mi aedho got nyamos. Donjo kalango ni mi aedho got nyamos. Donjo kalango e mi amadho tia makech. Madho kalango de mi amadho tia makech. Madho kalango ni mi achamo juri makech. Chamo kalango de mi achamo juri makech. Chamo kalango ni mi achamo imuradier. Chamo kalango de mi achamo imuradier. Chamo kalango ya woto jawalo ya ne nitie. Iora ora jalego yango imuradier. E oda de atiga de atingo mon ge chuo. Kiteri samba tiga de atingo mon ge chuo. Kiteri samba ngola ne waya pele pele. Wode minu gola ngola ne waya pele pele. Wode minu gola bayo kindege kama tatu. Achungo thum motonglo. Koso sani ichungo thum gi pesa adi? Thum ichungo gi pesa adi sani? Sani ichungo gi 200, 500. Bas, achungo thum gi siling 500. Bas yakwar majong mana kaka iwinjo no endo, wantiere e dala mar Alego Siaya. An gima omako dhoga kawuono janeno mara, an ok ang'e ni ja Alego be kare go orutu. An ang'e ja Alego go mana nyatiti, to ne ok ang'e ja Alego go orutu. Kawuono ayudonu ja orutu achiel ma piny Alego, makech ja Alego gin gigo nyatiti o gigo orutu. Kawuono ayudonu ja orutu achiel ma piny Alego. Wan wang'e ni orutu nigo cho Migori, orutu nigo Homa Bay County, nigo Migori County, to nogo Siaya County. Kawuono wayudo ja orutu e piny Alego kaendi. Bas, maendi duto te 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 iyudo mana e chenro mar 111. Bas kaka pile makelonu chenro ni endi odhiambo ma kawuono en an James Rabala, inyalo luongo ni Kwasi Ranyabu owar gachieng'. Wamoke mana e piny Alego kaendi. O wadonjo kuomi ja jangolo. O inyalo nyiso jopiny ni iluongi ni ng'a to in wuod kanye. An iluonga ni Alego kaka. Kaka. Ehe, Barulengo. Mane oda. Mane odi. Kaka. Eh. Goyo orutu. Thoth go orutu wan wang'eyo ni joma go orutu pok ne nyaka nene gin jo Migori. Lich go orutu. Lich go orutu. En ang'o omiyo nikawo mana thuolo mari wuod Alego kakan mondo mi ichak go orutu e piny Alego ka? Ang'o omiyo nidonjo e orutu? Raba orutu ne adonje mbele. Gima nachako e skul kama piero abiriyo adek ne en ohangla. Nego ohangla. Gi bul achiel ga jawo. Mwaka mar piero abiriyo gadek. Mwaka mar piero abiriyo gadek. Japuonj moro ne atho Ndong', ma wuod Ondong' Kojuola. Ema nojidha mana gahangla ni dier nyithindo mang'eny ma iya nowang' Rabala. Ni to an mimiya gini nago. To kasa kasa nego to achaka achaka goyo. To apado apada to nyithi skul otoye mana miel. To jabul be duong'o. Kama koro achakora. To gini mani imiyi ni niseng'eye koso Pok namulo nyaka ne nyuola. To midonjo tigoya agoya ni. Ma. Mano bulno mane idonjo tigoya agoya. Ma achakora goyo nikech kane wadhi aora, to ne nitie njagi moko nene maboyo kama mag mabati. Koro ipadoga kamene, tigla tigla dago bongolo, pegla pegla dago bongolo, to ji wer to ji dhi ku, ji dhi aora. Koro ka mane lweta ong'i e pier njagini. To koro nego kamano. Koro chieng' mane otimi gi skul tiga agoya. To agoya agoya kaka onego ywagi. Koro ohangla no koro achako go kamano. Koro asomo matin to ok adhi ahinya. Kae koro ta awe sikul. Koro ka awe sikul to adonjo e tij nam. Aywayo nam, aywayo nam. Ni iyo nam kanye? Adonjo gi Leonda. Nam to aywayo aywaya nyaka Thuru. Kindu be kata chuojo? Maler ndi. Koro ka awe tich namni. Mwaka mar piero aboro gariyo. Aduogo dala. To nitie jakakandwa moro. Niluongo ni Chacha Kanundu. To biro go thum e liend wuonwa mowadgi wuonwa. To ng'isa ni Jakakan, asebet jaduong'. To gini ok onego ling' kama ma okare lal. Bi wariwre uru mondo kata ka awenu to awenu. Koro wagocho gi Chacha wachako. Koro chieng'a mokwongo odhi orwaka ajawo. En ema nogo orutu. Odhi orwaka ajawo. Pok nago nyaka nene. Ajawo igo tiolo wer. Agoyo agoya ma nyaka piny oru. Piny koseru. Koro an ana jajawo. Lwetena nodwa kuot kabisa gi e ng'utgi nikech e runde. Ajawo ok yot ga. Otek. Kae kanyo koro kowuotho wuok to oma. Kawuotho wuok to oma. Omiyo otongla adek. Otongla adek mano wadhi wuoth. Koro wawuotho awuotha wawuotho awuotha koro ochopo kama Mani imiyo otongla adek mane higa mane mane imiyo otongla adek ni? Otongla adek 86. Mano ne pesa mang'eny mokalo ndalono. An to nober na nikech nanya ng'iepo kode. Ne ng'iepo kode. Otongla adek ne nyalo ng'iewo ang'o ndalono? Otongla adek. Otongla adek kane kata kiwuok ninyalo nwang'o niang' marabora. De mi nyam niang' marabora. Kata mana ariyo. Otongla adek. Otongla adek. Kata rabolo mar odhigo ni. Inyalo choka choka kata e badi kama. Otongla adek. To mano ndalono ne higni adi? Ndalono. Ndalono aja higni 17. Higni 17. Mas nyathi masani kata iyud mana ja higni 12 okaw otongla adek. Kata imiyo tung'isi ni ang'eyo mano ok ng'iew gimoro. Ong'isi ang'isa. To noka ndalo cha ni piny ne ber. Otongla adek ng'iew niang' thir. Ineno? Niang' thir mangima donge? Otongla adek. Otongla adek. Koro kwadhi go thum. Mwagocho nyaka piny oru. Otongloche moko dhi solore kacha gi nduruche gi nduruche kiny ka ipogo. Samoro anwang'o siling 3. Siling 3. Mano mane ifuogo jathum. Mano mofuogo jathum, mofuogo jathum. Koro ka osechoki, koro ang' wapogo. Bas nyakwar Mgajwang' gima adwa ng'isi, fuo jathum tiende ang'o? Fuo jathum en miyo jathum pesa. Imiyego pesa me yor dhiale, yor dhiale kata yor ng'iso ni mor gi kit tich motiyo. Mano iluongo ni fuo jathum. Imiye pesa kata idhiale nikech kit tich motiyo. To bende fuo jathum niende higni machon ahinya, jothum gi nok fu gi pesa. Higni machon ni samoro ng'ato omako ni gwende moro, ofuo godo thum. Higni machon samoro ng'ato omiyi mana diende moro, ofuo godo jathum. Higni machon ng'ato samoro omako ni mana rwadhe, ofuo godo jathum. Joma chon nohero ne jo nyadhi, ok opogore sani joma sani ma wuor gie. Gipogore. Joma sani wuor ma ng'a nyalo miyi rwadhe ni nofuo godo jathum, ok inyal yudo sani. To chon ne iyudo ng'ama nyalo golo rwadhe mofuo godo jathum, ni jathum an amor gi tiji, dhi adhiya nyime gi go thum kaka igo thum no endo, kata wera, ng'ato golo mana rwadhe marang'ongo mogolo mana e kul, omiyo jathum. Sani endi koro tinde odok e not. Tinde odok e not, jomoko ng'ato golo 1000, ofuo godo jathum. Ng'ato golo 2000, jomoko be golo 10. Koro luwore gi tekreni, kar ofuku mari, mano e gima waluongo ni fuo jathum. Miyo jathum pesa kata miyo jathum mich moro kaka yor ng'iso ni mor kod tije, kata yor ng'iso ni ihero gimotimo no endo, kata idwaro mondo mi oweri. Koro gimimiye, mich mimiye no, mano emiluongo ni ifuo jathum. Wadhi nyime. Koro koa kanyo, koro agocha agocha gi Chacha ni, to ae odhi oweya. Wawere. Koro agocho ga gi jothumbe koro, kech ang'e koro go gimoro amora, ang'e go bunda boro, ang'e go roto, ang'e go ajawa, ang'e go ongeng'. Koro gigi ang'e te. Koro jothumbe moko oma kae ni Nyakan Kagombe ne ni area ni. Bor Kawere ni chien ku. Omondi Kachola tie got Mbaga. Koro kamano kamano kaeto baba wachna na kiseng'e gini to jowadu bende in go ma be osepuonjre ong'eyo. We law maboyo maboyo go los mari ng'ama oyie. Nono biro omi. Ema loso go mara. Aloso mara ni to wamaka maka motegno. Wagocho wakoro wagocho e ba. Koro Waler, wade nyaka tai. Basi ya ka iluongo ni embassy. Ndalo ng'ama noditaeng mano ng'ama lich. Wato ni watimo atima ni lerwa. Eh, leruru. Eh. Koro George Ramogi. Obiro metho Siaya kanyo. Omogi Jaweta. Omogi Jaweta. Koro wagocho to ng'iyowa, wagocho kuom adeya ma weroni. Ema wach ema wera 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 to chung' to wacho ni omera. Ipana hata kia adeyano. Bi aneku to oluonga e mesa ma gibede. To ochungo na kong bi e mesa kama. To siemna nyako moro ma siandane dongo. Ni kong'o ni. Gi nyako cha, ineno nyar cha ber kabisa, ineno nadi. To wacho ni, udubet aber to ber. To wacho na ni we, madh gini dhi nindi. Okonyi. Dong' mano opuonji? Koro koa kanyo, ita nolirore, emomiyo pod antie nyaka sani joma nagochogo notho te. Ne gilawo machielo mopogore gi milawo. Koro kaneno ka koro joga gidong' matin to jago moro ne nitie. Gweng'wa iluongo ni Omondi Kogola Nyasinga. Omondi ni jochemelil dwaro jorutu. Idwaro. Koro Omondi ni ogola ka otera Chemelil. Koro adhi puonjo folk song. Apuonjo apuonja folk song. Diere no Ruto ni MD. Managing Director Chemelil. Apuonja apuonja mwa ochopo dwe mar 9. Wadhi piem Nairobi ne wadak YMCA. But Buruburu Police Station. Ma an nanwang'o namba 2 e Nyanza, naduogo gawad. Koro kaduogo gawad, koro awe ni kambi dhi ndika mondo anwang' koro abed permanent. Koro ema goya koro en ani koro adok chien mathin nikech joga mane apuonjo. Otho te odong' mana ng'ato achiel. Nyasaye nokawogi te. Te onge. Odong' ng'ato achiel. Odong' ng'ato achiel. Koro thum wuon wuon, oruto ni kachacha nopuonjago, to an anokew korando chiro tonglo. Koro ne nitie nera moro kanyo ni iluongo ni Mbeka, kara be ne go thum. To kara minwa monyuola, ema ne jamiel. Oh, manyiso ni thum ni en e gundu. Kochakre kanira nyaka kakan. Manyiso ni thum migoni be mar juogi. Gini sama mako nagoyo, amor matek. Sama inya neno kagoyo kama to pi wang'a chwere wena ywak. Amor. Juogo yie. Bas. Ere ber misenene go thum? Thum kachako goyo ma koro achako neno ber e thum awuon. Ni nanwang'o jamni. Ng'ato moro ka mneno adada anyalo ngekone matin mana ka sa oromo. Ngekane matin. Ngekane matin. Ondiro wadongo nyogo ala man mared ni miya donjo ikamuache babu dhogi mwa ndiro wadongo mathum to yaw na duol diel nene golo diel rabuor wamor malich. Mano bwana no omi diel. Diel mane jago ni omiya ni. Omi diel. Masini maribuoro. Diel ne nogona rude are nyaka dala 7 rabala mago diek adi? 14. Donge adier? Koro ka gichako ginyuolore, ma ginyuolore, ma biro pong'o thich, ne an gi diek 30. Mano in tajiri. Mano in tajiri. Koro diereno, thuma ni tagoyo, agoyo. Mano an gi chiega mar 4. In gi mon adi ko sani? Miwacho mana mar 4 ni, nyiso ni gin adi? Ok ang'eyo gima ne nyalo timore nikech mokwongo awach alerni niya, an babana ne jakuo. Baba ni monyuoli? Ne jakuo mar airi ma opany kod dak onge ng'ama ne kia. Kendo iwacho gi dhogi? Kata en nowacho na an ajakuo. Ligi imerudi. Your favorite team na players wako back in action. At shabiki.com kila siku ni siku yako. Weka bet yako ya 49 bob or more on at least 3 games na ukamate star 028. Sigana ni medo minore gi weche mag miriambo kod miganga. Meher Kaul Gil, in ibiro timo ang'o? Kare. To joma onge ketho ema hinyore ahinya. Kuom higni 5, ne in kanye? Baba, in bende niwuonda kae. Weche hera medo bedo matek kendo mapek. Akwayi ni mondo in iwuog e odni sani. An nasechako iko kaka Samaira gi Sara biro timo arus. Kata kamano, joma oherore ok nyal pando heragino. Andisora. Aber. Avtar. E wi magi duto, nyaka joot achiel chung' kanyakla. Ere kaka unyalo wachonwa joma richo ka? An awinjo ka an gi wichkuot mang'eny ahinya. Adwaro ni mondo atemu kaka untie kaeni. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Big wins. Watu wanacheza game ya gonga gonga na wanashinda pesa fiti kila siku. Wanagonga wakisonga na big wins. Hii game ni so exciting, so rewarding, so refreshing. Yani ni the best. Kushinda on gongagonga.com ni as easy as 1 2 3. Ingia gongagonga.com, login, deposit pesa kwa akaunti yako, place bet, anza kugonga gonga. Join the winning team. Masani ya gonga gonga, gonga tena, gonga sana. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 389. Apenji. Iwacho gi dhogi ni wuonu ne jakuo. Malich ahinya mawuok Alego ka to dhi Seme to gichoko dhok, giwuok ka to gidhi Ugenya to gichoko dhok. Ne jakuo. Kuone ni ok ohinyou kaka nyithinde. An awuon an onyuola Nyakach, e area mar Omboga. Dala joka Koko Kotieno Gagore Kotieno. Kanyo e kama onyuola. To kane onyuola, to nwako omak baba ni e jela. Koro onera moro be gin go ma jakuo. Emotene kwa wacho ni ng'e ni ori cha, ni e jela ka. Koro kwara wuok Koro wuonu kwalo gi ore. Gi ore. Gikwalo, okwalo gi ore. Gikwalo dhok. Ore ni gin joka ng'ato gi dala gi mama na ka. Koro ore ma gikwalo go, ma gikwelo go ni, be mane nomiye minwa ni. To dar, odhi Nyakach. Koro kum ng'ama nong'eyo kuma nene mama ni nitie, ne onge. Koro kwara kodhi e jela, to penjo ni, ah, jalego. To mane ikawo nyara to in to koro in e jela kani. Nyara ne penj mane? To ng'ise ni nyari to nawe Nyakach. Wuonu notwe kanye e jela mane? Kod yaga. Koro to jowo kite moko kama, to yiengo, yiengo, yiengo to oolo piny. To ng'iso kwara ni nyari osenyuol, to nyuolo nyathi ma wuoyi to wang'e odinore. Dhi ikaw mago, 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 mago ma mondo idhigo. Timi min gi onyam to kuo kuome. Ma kwara nobiro rech mane machon kata baka moko mane maboyo mane wuok Tanzania. Wan koni waluongo ni oyombo dhuong'o. Koro nero nyiewo rego 3, oidho go yie, ong'ade. Koro dhi oloro Homa Bay, koro ong'ado dhi. To biro neno ka minwa osenyuola adier to wang'a to ok nen. To miyo Ma, nyathi mane dhi bedo muofu ne in? Ne en an. Mani ni muofu adier? Konyuola an atieko wiga 3 koka anen ma koro kwara dhiga ir wuonwa e jela to ng'ise ni nyari osenyuol, nyathi wang'e odinore. En muofu. En muofu. Koro kobiro to miyo mama gi gik manong'isego to kudho. To ae kosekudho to kwara ni onindo. To kiny komondo gokinyi to yudo ka neno. Manyiso ni kwaru ne jathieth. Wuora mane jathieth ema nong'ise gigi nokawo. Wuoru ni ema ne jathieth ema nong'ise gini. Jakuoni ema ne jathieth. Ema ne jathieth. Wuoru mane jakuoni ema ne jathieth. Ema koro dhi ong'ise ni dhi tim kama ka nyathi cha dhi neno. Nyari ni gweng' miluongo kama. Dhi tim kama to nyathino dhi neno. Koro e in ni. Ma koro neno ni. Ma koro neno ni. Koro kanyo mane kwaro wacho ni mama ni ah, o nyathina, ng'ani ng'ama riek. Ng'ani okwanyo mana kite to ng'isa mana ni nyuol to nyathi ok nen, to abiro neno kok onen adier, to gik ma nyo omiya kikudhogo nyathi to nyathi koro neno. Nyathina ng'ani kata ka jakuo, ng'ani dikony ng'ato, kik iweye. Hey. Mano ema ne koro miyo Mama chopo kama- otedo ni jakuoni. Omiyo mama otedo ni jakuogni. Nikech koro mama chunye nosengito dwa weye ni ng'ani jakuo. To koro kane koro inyuoli ma koro nyuoli kin muofu to wuoru mane jathieth mar bende ne wacho ni jakuo ni endi odhi ong'iso kwaru ni onyari onyuolo nyathi to nyathino muofu to koro kidhi kanye ikawo yath ma kama kama ikik kama tidhi ikir kuome. Imi min-gi. Imi min-gi. Imi min-gi onyam to kuo kuome. Ema kane otima to koro wang'i oneno. Keche minwa ni an nomak iya ma iya olal higni 12 ma jakuoni mothiedho minwa ni eka ich omoko. Gima koro afwenyo kuomi ka wuod Alego, ing'e ni in ono. Gimomiyo in ono, in e ng'ama okwongo neno ka ne muofu. Ma joma ne neno ka ne muofu ni ne wawinjo mana e muma ma Yesu owuon ema nomulo gi lwete. To in to dhano wadu ema no otimo muli kama ma wang'i oneno. Donge adier? Ngima. Ingima koro e wang'i neno. Mar ariyo, momiyo awacho ni iono, in e ng'ama oting'o ichne kuom higni 12 ma ich olal. Kapok onyuoli. Higni 12 ich olal ala kapod ichni mana nitie ma pod ich olal ala ka koka duogo onyuoli bang'e. Dono kaka riono. Kech ing'e ni nyathi ma ja higni 12 en ng'ama ng'ongo madhi sikul. Mano kaka sani. Kaka sani endi en ja grade adi. Nyathi ma ja higni 12 mano ja grade kia ma ja grade 7. Donge adiera? Nyathi tieko primary ka. Koro to higni gi te ma nyathi tieko primary in imana ich itugo atuga ka. Idagi nok nyuoli. Omere ng'ama ono. Koro iwacho ni miere mag jokuoge ok thor dhi maber. Ma be notimorenu kech wuonu iwacho ni jakuo. Ma be notimorenu ni wuonu kane jakuo to koro ne nyalo kethonu dala. Ma be notimorenu. Mae notimorenwa ok anyal kweri. Nikech wan onyuolwa ji ariyo e odwa. An go owadwa maluwa en nyocha to otho machiegni. An ma koro adong'. Koro ka to nene ng'eny ka kaseduong' asepong' ka opande mara nobet lweny. Ne nitie jago moro mane acting gweng'wa baro lengo kanyo kadwa luongo nying ng'ato. Koro mwaka na oromo mar kawo fom adhi ajasi. To jaoga nyamono ochung'na otera ire. Otamre ne ok onyal miya fom nyathi jakuo ma komiyo opande biro kwalo koro saidi mohingo wuon. Odagi ni biro kwalo sawa sawa. Opande ok miya. Ok miyi opande. Mwaduogo. Mwaduogo. Koro owadwa moro nitie Randago ka. Nyocha aneno osenindo. Iluongo ni Alois Opany ma Kamboha. Ma wuon Mboha MCA ma gineno. En ema ochako gola kanyo kotera ir ng'at moro Nelson Okello be jakakan. Ema nomiya fom eka nwang'o opande. Aya mar ariyo, koro wayudo ni mokwongo otelo mag loch nanga nodagi ni ok miyi opande nikech nyathi jakuo. Matiende kuom miyi opande to inyalo kwalo, inyalo kwalo pururu ma koro wuonu ber beri. Koro mano midhiero achiel mane wach mar kuo mar wuonu okelonu e dala. Mar ariyo, kindi nobedo nade gi jogweng'? Nikech ng'e ni ng'ama jakuo ji oluoro. Kata kilimo, kane ilimo mbeseni kata rowere weteu, ne girwaki nade? Nikech ne iwacho ni ne nyathi jakuo. An idongona ma koro achako klas achiel. Achiel nyaka asom atieko. Nikech kawuok kadhi kwath, ayanyona nyathi jakuo. Jomoko be oi kuno. Nyathi jakuo, nyathi jakuo. Koro minwa koneno kamano, to kawo dhok omoso ne ji. To tera Kisumo Nyaera. Idhi dak kuno. Akingli koro asomo sikul Ogada. Koro kucho to koro aka duong'. Eh. Eh, koro giluonga nyathi jakuo to abe koro ayie kwanyo kidi. To mopogore gi ma, mopogore gi hero ji bende ne luongi ni nyathi jakuo. Pek mane mane chak wach kuo mar wuonu ochako kelonu kendo e dala? An mano dwa chanda ahinya. Nikech an akendo, akendo mang'eny. Maka wuon nyako winjo no otedo mana kopany kodak. Ka jakuo. Ah, ah, ah. Ma momiyo ikendo mon mang'eny gi ni Eh. ikendo ma to ki ka wach wach jakuo ma wuonu ma jakuo ni iwinjo Eh, to to dhako weyi. Oseomo dhi. Ichak ikendo kendo dhako dhi ni ma- ma Kamano. ma wuod jakuo. Eh. Eh. Masani dhako Maiko ma jokuoge, eh. dhako man go ma koro akendo mogik ne en dhako mar ochiko Eh. man go sani. Eh. Eh, to Aboro nyith- nodhi te. Nitie mane otho Eh. to nitie ma pod ngima adek. Eh. Eh. To adima nodhi. Mano winjo ni ma wuod jakuo to aaya. Rabala mon go ng'eny. Mm. Mon go ng'eny nikech abe gima notama ne ok aser matamre. Mm. To kwasabiro kaeni bang' wig ariyo kaeni wach osedhi. Otedo mana kopany kodak ka jakuo. Mm. Oh, ibiro nyuomnu dhiang' mokwal. Eh. Koro ka ogoya agoya Koro gima kama. ne lir ka ibiro nyuom dhiang' mokwal. Eh. Eh. Koro kanyo ogoya agoya kamano ogoya agoya kamano ero. Ma koro dhako ma koro mako tiende mogik Eh. en e mokwongo ma koro mar ariyo nitie to gi mar adek. Eh. Eh, en mane min gi wacho na a tata ni jalego no. Kapo ni wuon gi nokwelo, wuon gi no ibiro maki. Ok in. Eh, chuori ok anomaki. Eh, idaga daga. Eh, en wanyuolo kode nyithindo ma nyiri ang'wen. En entie. Eh, mar adek ni to otamowa. Wanyuolo nyithindo adek to otho te. Be entie. Koro matin mogik mar ochiko ni ja higa 34. Ma korumo to en 34. Nyako matin malich. Ike. Eh, niwacho ni Eh. nyiri matich tich. Bende wasebedo wan kode gi nyithindo ang'wen. Ma bende ka Nyasaye ber to i wik maber en kani anyalo madho adila. Ber manade. Eh, Yesu emipake. eh. To koro manyiso ni duto te sani nyithindo adi? Nyithindo man go te sani gin nyithindo aboro. Eh. Mama mine modong' gi gin to gichandi ni wach kuo ma dalau ni. Mine gi ok chana nikech gima chopogo mandhagwa ma gine kata ma ng'ato luwogo bang'a onge. In ok ikwal. Ah, ah. To be jaduong' ni wuon wuon. Seche mane wabet kode kata kwa chiemo, to osiemo ga wang'a ni omera. Tijni en tija. In. Tijni tek. Kik iti tijni. Kik ikwal. Kik iti tijni. Tijni an mang'e Tich an mang'e mawacho ni en tich kuo. an mang'e en kik akwel. Eh. En mong'e kaka kik akwelo. Eh, an kik akwel. Chunya noaye. An akia wuotho gi dhiang' gotieno. Thumi ni emichamo. Kende. Eh, omi ng'ama lich. Kar yuno adier, koro aneno yuno nikech kata nyuol mari onyuoli e yor ono, ni muofu tiduogi neno, o ich bende ilal e higni 12. Mano higni ma kasani to nyathino ja grade 7. Ing'ama ono. Ere gima inyalo nyiso familia? Koro ok adwa wuoyo kuom thum. Kata adwa nawuo kuom thum niya. Ere gima inyalo nyiso familia mag jokuoge? Familia kata wuoyi mawinjowa kama antiere ma samoro wuon jakuo, samoro min jakuo, samoro dalagi nitie jokuoge, puonj mane minyalo miyogi, milome mane minyalo miyogi mogik, kato joma dwa donjo e thum sani, inyalo miyo milome mane? Mago e weche ma koro watiyo godo. Kwachako gi kuo. Ajabu kuo to dak awach ni kuo ber. Ah, ah. Kuo inyalo kwale ero iyudo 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 to bahati ma bahati marach itho e kore kanyo. Gigo olal te. Olal te. Olal te. Gik kuo ok dhi mbele. Ok dhi. Eh, to kata in iwuon iwuon ngimani. Eh, nyalo lal kama ikia. Eh, koro kuo wuon to ok ber. To korka jothum. Thum to en gima ber koluwi remo. Eh, ka rembi nitie to ber matek. Eh, piny ema ginene. Adabedo ni wer moro mago thum tek. O Buoge ane matin, buoge. Buoge. Ya gima oro go thum tek. Ya gima oro go thum tek. Go thum tek matera imbo imbo kasaw go thum tek. Do gima oro go thum tek. Go thum. Ya gima oro go thum tek. Go thum Oh, tek. amaki gi kanyo. Amaki gi siling 200. O nyakwar Mwajwang' apani gima iwinjo giti go thum tek. Iwinjo ni nogo ajawa. Upani go ajawa yot. Janeno mara ipani go ajawa yot. Nogo ajawa, ajawa no kiyieke kamaendi, ma lith lwetegi nokuot okuot madongo dongo, bade nokuot nikech go ajawa miwinjo nendo. Onge gimoro amora manyalo miyo iketo kuon e mesa mayot. Kik ipani gimoro amora manyalo miyo iketo kuon e mesa, biro ni mayot. Loko pes ng'ato mondo obed mari, mondo icham, ok en gima yot. Mondo ilok pes ng'ato mondo ng'ato okaw pesa ne ogol e ofuku ne mamini, ah to koro pesa ne ni koro amiyi, koro cham, ok en gima yot. Iwinjo kogo thum, kowuoro kaka go thum tek. Mopogore gi mano, iwinjo sigande, sigande opong' gi hondni olil. Achiel, owacho gi dhoge ka ni en wuod jakuo. Tineno ka en owuon odagi ma ok okwalo. In rawera ma samoro idongo e familia mag jokuoge, kik idonj e kuo. Iwinjo kowacho ni mwandu mar jakuo ok ru, en ok oru aming'a nikech ang'o? Kiny kiny wuon gi koseneg to mwandu no orumo kamano. Nikech jakuo ibiro goyi goch Kisumo, mano e kama tho ibiro wuoke. Ibiro goyi goch Kisumo, kik ikwal. Rawera manenowa sani. Mopogore gi mano, iwinjo wach kuo gimokelone. Obed onyuomo mon 9. Mon 9 weye dhi adhiya, kiyudo giwinjo uma ni oh, oh, nyar wegi. Itedo ka kodak. Opany kodak. Opany kodak. Kanyo ka jakuo. Ah, iye nyawegi. Mon odhi ka gima rumo. Gipurore ma kaluru. Purr, gidhi adhiya. Purr, purr, gidhi adhiya. Mon 9. Mokendo te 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 te. Thothgi odhi. 1 2 3 moko tero dong'. Iwinjo kaka wuoyi wadwa ne ochandore. In bende ka idak e dala mag jokuoge kata ni jakuo, mon nyalo weyi e yo machalo kamano. Mano puonj maduong' malich mokalo. Thumbe kigoyo owacho, thum kigoyo, bed gi luor kendo kaw thumno kaka tiji, er thumno endo kendo kawe kaka tiji. Thum ok donje go kora, thum ok donje gi oledhi mang'eny, thum ikawo kaka tich to thum biro miyi ber mare. Aparo ni iwinjo gima wawuoye kaendi, sigande odwa bedo mopogore gi sigand jomamoko nikech nodongo e dala mar kuo. Wuonu ma odakni ongima? Opany notho. Waike 2005. Opany notho? 2003. Notho e yo mane? Koso jopiny ema nolal kode? Opany to koro en ema oretire ema koro nege ka kuo. Ok onege ka kuo? En oretire motieko chiegni higni madhi 10. Ka koro Owe kuo. Oweyo ok odhi. To dong' ka nokwalo to nyaka ang'e. Ong'isi. To ngabro neno. Kokelo dhok. Ya mang'ano ng'ama umbe lich manade. Onge wach, jaduong' Opany, o Nyasaye oket chunyi kama okwe. O kata bed ni mago osetimore, to en mana ni richo mar ng'ato iwene e bwo piny ka, nikech iwinjo ka wuode owacho maler ka ni no otho ka koro osewe kuo. Wang'eyo ni kaluwore gi we kuo mane owe kuo noendo, apani richo ne nowene. Owacho ni gimoro ka gimoro man gi chakruok mare nyaka bed kod giko mare. Thothne adog adoga rom gi nera, mane kelonu chenro mar wan wan kaka pile. En an James Rabala, inyalo luongo ni Kwasi Rajabu owar gachien. Watude juma manyien, mobucha kwa bedo gi chenro machal gi mae.